Wadhi nyime lipot mar lipot ma otim gi riwruok marango chenro mag ochumi kata Institute of Economic Affairs opedho moko kuom fuok e chenro mar okodesa Masinde mag thieth makoro omono chenro no chopo kare kendo nyaka gi sani gidwaro ni mondo tim okenge maneno ni duoko maber obiro kaluwore gi Masinde go. Kani uloso e kinde yango lipodno, coordinator mar IEA John Mutua owacho ni Masinde mathoth pod ok ti godo e moko kuom ute mag thieth kaluwore ni onge jolony manyalo tiyo kodgi kata obedo ni ute mag thieth to ni kod dwaro mar ketogi e tich. Simfros Okinda noluwo matut kendo kolono wachni. Riwruok mar Institute of Economic Affairs koro dwaro mondo piny owacho okuongo tim nonro matut kendo dinrode duto moseneno e chenro mar okodesa Masinde mag thieth higni 7 nyaka ne chake kapok ochako nuoye kuom thuolo mar higni 3 mabiro. Institute of Economic Affairs wacho ni kata obedo ni chenro mar okodesa Masinde ni osekelo lokruok e rang'iny mar thieth michiwo ute thieth mantiere counties, nitiere ng'ikruok mathoth mabende oseneno e chenro no. As much as yes, the Ministry of Health and there are reports to show that yes, some assessment was done and needs assessment. But for instance, why do we have cases where there are duplications? So you find a county like Laikipia receiving a certain set of equipment that they already had, equipment that they do not need. So it is an indicator that this assessment was not consultatively done or it was not comprehensive. Kotelegi kod coordinator margi John Mutua mudho kwako chenro duto manolum e winjruok e kin migawo mar thieth kod jochiw Masinde mag thieth ka onge ranyisi moro amora manyalo lero kata kaka omenda notiyo. There are obviously certain audit queries that were raised by the Office of the Auditor General. For instance, procurement irregularities, cases where expenditure was not supported by document and so on. There are also questions around the variation in the payments and so on. Mutua bende wacho ni nitiere Masinde moko makanyaka sani pok nochako tich kendo modho buru e ute thieth moko e pachoka kaluwore ni counties moko onge kod mwandu manyalo siro Masinde go. There was a lack of supporting infrastructure, particularly power and in some cases space for the ICU machines, HDU machines and theatre. Remember Kajiado, the officer who was to operate the Reno machine was then being trained. Governor Mathara Kanithi Mudhomi Njuki mabende tayo komiti mar thieth e riwruok mar governors opuo chenro mar okodesa Masinde mag thieth konyiso dwaro mondo nuoye kendo kuom thuolo mar higni 3. That has reduced rural urban migration in the space of health, because equipment that used to be found only in Kenyatta National Hospital and Moi Teaching and Referral Hospital are now found in the farthest part of this country. E winjruok mane ogo kogno higa mar 2015 e kind migawo mar thieth kod kembe mauso Masinde mag thieth, kembe go nomi tich mar okodesa Masinde kaka mago mag lab, mago mitiyo godo e thiedho jotuo mohewore, Masinde mag bero e kind mamoko ne counties duto 47 e thuolo mar higni 7 kod thuolo mar nuoye kuom higni 3. Simfros Okinda, Ramogi TV.